Ogai maduon bura mar ODM Raila Odinga oromo kod kuku jokombe mag ODM e kaontis 35 kendo twak ewi weche idho malo e nengo mar ngima kachiel gi yiero maduong' mokalo. E romono jokombe ODM e kaontis osiro lwedo chenro mar bago ng'anyo mar sundo piny owacho e duoko piny nengo chiemo kachiel gi yawo kuku maduong' mar kano ombulu mar IEBC. Romono bedo kwedo kang' mane jod bura ochiko makaluo kao mar romo kod jatend piny William Ruto e kar jot maduong' mar piny owacho e kor dwe mar 2 kendo siro lwedo kang' mar riembogi e duond burano. The members support the steps taken by the party to deregister the said elected leaders, and this will act as a warning to others who may be planning of derailing the party in which they are still members. The judiciary is compromised and has failed to live with the Constitution, hence promoting impunity. This was evident by the decision of the Supreme Court when they dismissed our presidential petition despite glaring irregularities and malpractices committed by the IBC and its officers. We therefore demand the opening of the IBC servers.